Nyiri mabiro ywaknwa e TikTok kaka moro nyoro ne ywak kanyisowa kaka wuod Phoebe ne odifraud pesa. Odhi ni odwa record thum e studio mar wuod Phoebe. To wuod Phoebe nyise ni mondo mi apromote ni song ni nyaka koro kia ni bed jaherana, kia ni bi tim ang'o. Mano nyako moro ne wacho gino nyoro e TikTok ka. She's complaining that kodhi record ka wuod Phoebe to wuod Phoebe kia nyise gik moko manono, kia osechamo pesa ne more than 4 times. Yani wuod Phoebe osechamo pesa ni more than 4 times and you are still moving on. Ochamo pesa ni the first time. Ochamo pesa ni the second time. Mochako nuoyo, you are just comfortable. Are you really normal? Nyako, be wiyi ber adier? In mani keto contract gi wuod Phoebe ka idhi record thum e studio ne nokinyisowa. Sani koro gik moko oselokore ni biro ywaknwa e TikTok. Mondo watim ang'o koro? Mondo watim ang'o? TikTok ka ok ikelnwa shida, ji biro ataki east and west, left, right and center. Mokwongo ing'ama ofuwo, inyako ma ok wiye ler. Ng'ato kochamo pesa ni the first time, leave that studio. Barikiwa Studio is not the only studio minyalo record e thum. Okay? Kido ja Uganda nigi studio, inyalo dhi i-record songs kono. Okay? Kido ja Uganda will not defraud you of any money. Iwinja? Javan Makajudo has another studio. You can go and record there. Okay? Barikiwa Studio is not the only studio manyaka i-record ginene, thumbeni. Kisedhi wuod Phoebe ose interfere kodi, owundi ni odhi promote ni songs, ochamo pesa ni kia siling 1,500 adi, 1,500 adi, ibiro ywaknwa ka. Bwana, we don't care, okwa care. We thin. Studios ng'eny minyalo dhi i-record e thum. Ka Barikiwa Studio ok nyal record e thum nikech wuod Phoebe kia dwa nindo kodi kwa dwa timo gik maricho richo minyisowa godo, weri gi studio no. Kochamo pesa ni mokwongo, weri gi studio no. Dhi ir Kido ja Uganda gini gibiro produce ni song. Iwinja? Javan Makajudo nigi studio, obiro produce. There are so many producers manyalo produce songs. It is not a must nyako bed mana Barikiwa Studio. Kinge maber ni Barikiwa Studio mondo mi gi promote ni song, kia wuod Phoebe dwa kia tim ang'o, kia no dwa non tim ni ang'o, weri godo. Ok ibinu e TikTok koro kichako ywaknwa kaka ne pesa ni ocham. We do not care. Okwa care kata matin. Studios are many. And that is why I'm saying you are very stupid. If your money was taken the first time and promotion was never done, why are you taking your money there again? No, let us be very realistic. Every time we educate you, you look at us and say we are simps. We are not simps, my friend. Our intellectual prowess are at par. But when you think that we are just nobody, my friend, bed ng'ama riek nyako, bed ng'ama riek. Producers mang'eny to wang'ega ni moko ka dwa loso ni song, ka dwa timo ni promotion, to dwa no nind kodi. Odwa no puod duong'ni. Duong'ni tibiro puodi ka wiye thin. Duong'ni tibiro puodi, chuo to biro puodo duong'ni. To king'ama wiye ler, ma wiye bith, ming'eyo focus mari, in gi objectives gi, in gi vision ni. To kidhi e studio ni, to producer nyisi ni odwa no need kodi koro kotim production, werigo. There are so many studios. But okidhi, kisedhi malingling, idhi kendi kok wang'eyo, utimo contract kok wang'eyo, migolo songs kwa kia, sani koro ka koro idwa dhi puod duong'ni tibiro nyisowa e TikTok. That is your own problem. Studios are many. This studio maber, igol songs ikel ka wawinji. Ok ibi ka ni biro ywaknwa ni wuod Phoebe kia ne dwa ni ibed jaherane koro kotim ni songs. Kano dwaro ok ni weri kode. Ng'ano chuni mondo mi dhiye. In kano sitimo ni mokwongo mar ariyo in pod idhi mbele nang'o. Leave the studio, go to another studio and produce your songs. Don't be a fool.